Enotieno matareka par kod ang'wen madu maradek higa mar 2026 otieno mabende koro maneja ten migao Rafael Tuju oyudore kind Akuru kod Asumbi toka koro doho kara chenro mar chako peye ochakore kama bende koro bila olorone oko mar dalane kaachiel kod mwande manitiere kar dak makaren magigin kalure kod gowi matuju nokawo higa mar 2015 kendo ne ok onyalo duoko gowino masani koro ibandhe silings bilion 2.2 nyakoromogi kopogore kod mano bende gikone Captain George Were oket e kar iko makare kopo mare mogik e dalane mantiere Nyakach e kaunti ma Kisumu kaachiel kod mamoko warangane weche mawamiyo pek. You know how much you're loved and how much you always mean to me. You may be gone from my sight, but you'll never be gone from my heart. George was very professional. Na ni mtu mwenye roho ya kupenda watu. Captain George Were okowe kar yweyo mare mogik ka opare kaka jal manager era kendo mano chiwore ne tijene. So all these shenanigans trying to take this possession of this property is to preempt any favorable ruling that I may have in future, so that they can always say that has been overtaken by events, we have new owners of the place, we can discuss other matters, but this is not subject to discussion. En lit ne mane en jaten migao Rafael Tuju tok chak pe mwandune ewi gowi ma silings bilion 2.2. Sario pokoromo osesute kaachiel gi chuore pok otieko dwe kata dweche 2 ochako sute ng'ama chielo ka jopiny oneno lit ma jopiny owuok mondo giyud ratichgi ochako negi ji ariyo wito ngimagi tok dhaw mapek muoch e kinde ma jopiny ne omonjo paro bila Mama Kalda wiro chuok mar arita kwe e gwengego. Nyakoromogi bende ing'eyo ni kaka pile wantiere koda chenro mar nyadhiwa ka otieno makawuono wabiro loso kotenore koda ruayo fuoni gima bende e boma Nairobi ka ong'ere kaka spa kikobaye ka ne watwaka koda achiel kuom jogo mabende nitiere kod kamoling thi kata maler mong'ere koda chenro mag ruayo fuoni kendo nyisowa gimomiyo en gimochuno mar kinde mathoth mar ng'ato ka ng'ato mondo many chenro mag ruayo fundi mag del. Kao kamano tudi kodwa namba mar ote machuok en 2:6 kao kamano bende inyalo yudo e mbui mag oganda @Ramogi TV machiegni nyinga Simfruzo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako eni mosenido George Were not iko mare notimre kana nyasi mogik mar ikmare e gwenge ma Kadianga sub county ma Nyakach odiechieng' ma kawuono kama wede kod osiepe mopogore no pare kaka jal mane wero tije. Carolina Tieno lerono mathoth. Saa 4 okinyi ringre mar mosenindo Captain George Were nyomolo achiel kachiel e pauti monyasi mare mogik. Nyasi makamae nochakore ayanga gi chenro mar alam kotele gi kanisa jokopere ma St. Joseph's Nyabondo. Familia mar Were ne otimo neno mar gie nyasi ni kendo gipuoye kaka jal mane longo ahinya. He really loved his mother. He loved his mother, and there's no friend of his or anybody close to him who doesn't know how much he loved his mother. And now to fit in, I also now loved his mother so that I can have peace. And ni ukweli. Though my brother was a bit apprehensive of me marrying a military man, he got to love George. No man on this earth can ever get the admiration like I have for you, because you are not only a great father to me and to many, but also a great role model. You are the embodiment of how a man should treat his family, loved ones, and everyone else. You are such an incredible person, funny, gentle, and hardworking. You had a way of making people laugh even when things were difficult. Your humor and playful comments made life lighter, and being around you always made things feel a little better. E kinde no maneno dhi nyime, owadgi Were Francis Were kanyakla kod joma notiyogo bende opuoye. Ya kwanza, George alikuwa mchapakazi kwa sababu kazi yote ambayo alipewa na mwajiri wake alikuwa akiifanya kwa uadilifu kabisa na jinsi ambavyo inatakikana. La pili, Daddy alikuwa mtu wa upendo. Alikuwa anapenda watu na alikuwa na marafiki wengi.
Ukiona umati huu wote ambao umefika hapa ni kwa sababu ya ule upendo ambao alikuwa nao kwa watu. There is tendency of people, once you send off Gio Were, there are tendency of quite a number of people forgetting that there are families left behind by Gio. And this is my request to you all. If you really love Gio, we need to be with the family. Josiasa mopogore opogore bende nye okodong chien ka giriwore kanyakla achiel gi anyuola e ywago mosenindo Were. On 25th, barely 2 days before this tragic accident, I had a very long chat with Joanna Ngeno, who had assured me wanted to visit me and to help me in one of the youth activities, but that did not live to be. When the events happened, of course, we were all deeply troubled like everybody else. That Saturday, just to be brief, we actually were flying with Captain Nyanjui, who's seated there. We had just left Kericho, like almost 4 o'clock. And I knew that something was not okay because I started receiving so many calls from many people asking whether we had gone the Nandi direction when we took off from Kericho. George was very professional. Na ni mtu mwenye roho ya kupenda watu. Mtu ambaye alifanya kazi yake kwa hali ya juu zaidi. And that is why we are all the more perplexed about the accident on the fateful day. But like my colleague Eugene has said, we will wait for investigations. Ringre mosenindo Captain Were nyotimne nyasi mogik makende, kendo ringre neno ket kar yweyo mare mogik odhiambo makawuono. Carolina Tieno, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu. Edo kama na Caroline wadhi nyime kama jatend migao machon Rafael Tuju obila odinone oko mar kar dak kod ohala mare mayudore kar dak makaren kogwen mapinyo rugodo kawuono. Wach maloro ne Tuju oko no tudore kod bura mantiere do mar peyo mwandu mage kaka yor duoko hola mar omenda bilion 2.2 mane okawo kowuok e bengi mar East African Development Bank. To kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, Tuju wacho ni chenro madino ne oko mar kar dak marano en ataro kod chik, wach manosir kod moko kuom jotelo mochung' kode. Enotieno mane nigi tungni mang'eny ne jatend migao machon Rafael Tuju toko bila mathoth chopo e kar ohala mare Madari Business Park kar saa 8 otieno ma piny orugodo kawuono. Obilago mane ochopo kod nyamburko madero mapar ne ogoyo kambi oko kod eliare mar kar ohalano, ka moko bende ne nitiere e nyamburko mag obila ma opand tesendo obila magiwuoke. Askaris who guard the place called me that a contingent of police vehicles had come. Obilago mane ochopo kanyo owacho ni gitiyo kaluore kod chik mane omigi, gino mane omiyo gidino ne ji duto mondo kik donje kar ohalano, kendo miyo olor kuonde timo ohala duto 24 mayudore e kar ohalano Madari, moriwo apise mag Tuju kod magawa matamarin mayudore e kar dak makarena. Do you have any court order? They say no, we don't have a court order. We were just told to come and to make sure nobody gets in and nobody gets out. Tuju koro lieko ni nitiere jogo manigi teko mathoth e pacho ka ma ooro obila mondo dine oko mar kar ohala mare, kolieko ni nyalo bedo ni nitiere ng'at ma olap dhoge ndong' ne kar ohala no. They are not interested in being paid. They've always been interested in taking my properties in Karen. I was approached by some very senior person in this country who offered to buy, and I said no. Tuju mane omedo goyo kambi oko mar kar ohalano nyaka e chuny odiochieng' makawuono oyango ni ok obi yie mondo ope mwandu mage, kowacho ni bura mar apil makwedo uso mwandu mage ichan winje juma manyien. They just kill me, I'll be buried in Rarieda, and they can come back and own the land for eternity because everybody is going to die. Jotelo mopogore opogore ochopo mar chunga kod Rafael Tuju. Otiende Amolo okwedo okang' mar dino ne Tuju oko mar kar ohala mare konyiso ogai mar obila mondo ogol obilago kanyo. Polise mantiere ka unya neno gin ging'eny, gin joma beyo, lakini chal ni nitiere ng'amo miyogi order mondo gibi gigol Tuju ka, to migi order no to pok owuok e court. Wan wawacho ni Inspector General of Police mondo gol jogegi nikech gitamo ng'ate donjo e ode. To ka gitamo to bro chuno ni en be koro yud kako donjo gi thuon. To kotemo donjo gi thuon to bro kelo tungni.
gi weche moko mok beyo. Koro wakwayo polise mondo gidogi, giwuogi, kapo ni doho yalo gini motieko, mowacho ni Rafael Tuju mondo wuogi, to obro wuok. To gisani to kes no pod nie court. To onge oda mora manyiso polise mondo bika. Babu Owino kod Jimmy Wanjigi bende onyiso sir margi ne Rafael Tuju ka giwacho ni dino ne Tuju oko mar karo ohala mare en ataro mar chika. Constitution kende advocate for ADR, alternative dispute resolution mechanism. Nintiere weche, nitie kaka weche nyalo wachi moloyo ni ibiro i-block kae. To guns bendikelo ka, polise bendikelo ka mar mondo frustrate Tuju. Tuju ni en ng'ama ji te ong'e e country ni. To en ng'ama ok kwiny ng'ato. Koro ka obedo subjected e yo moro midwa ni mondo mi ochaye kamae, wan nyaka koro wachung' kode kaka ng'at mowadwa. There is no way you can have so many police officers for a simple case of a bank loan. There is something going on here that is about injustice. And where there is injustice for one, there is injustice for all of us. We are going to stand by Rafael Tuju and those who are trying to grab this land. Na tunawajua, your time is coming to an end. Tich Abich Jumani, doho ne oyiene Tuju mondo ochwal ng'ur mare e doho mar apil kodwaro ni ochung chenro mar pe ka burano ibiro winje tich ariyo juma manyiena. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere midhiero mokwako Tuju en Tuju koro chomo wito kar dak mare kod magawa meke madito ariyo duto mantiere kar dak mar nyadhi ma Karen. Magitimore tok do yiene bengi mar EADB mondo pe mwandu Tuju kaluwore norem doko gowi manokawo higa mar 2015 mar gero magawa manyangafu kar dak mar jomideo Karen. Wagoyo turubin e giko duto mosetimore chakre higa mar 2017 kinde mane Tuju orem doko hola no mane shillings million 932 omenda ma Kenya. Dwaruok e doho kuom higni moyo 10 gikone mane jatend migawe pacho ka Rafael Tuju owito mwandu ne adek manengo gitara kamoting'o nyaka ode manyadhi duto mantiere kar dak mar jomideo Karen, Nairobi. Mwandu mitudo kod hola manokawo kowuok e bengi mar East Africa Development Bank. E higa mar 2015 kambi mar Dali Limited mawuon gi en Rafael Tuju nokawo hola mar $9.3 million ma kineno ne shillings million 932 omenda mapachoka kuom bengi mar East Africa Development Bank mar nyiewo lowo eka 20 e kar dak manyadhi mar Karen. Lowo no manodwaro gere ute manyangafu kendo yaro magawa mare mar Dari Restaurant. Gedo makamano noyudo achiedh nade gima nomono Tuju chako duoko hola no manonego tiek chulo e giko mar higa mar 2017. Rem duoko hola no e samo winjore nomiyo omenda no dongore mochopo shillings maromo bilion 2.2. E higa mar 2019 bengi mar EADB noketo magawa no e lwet kambi mar PricewaterhouseCoopers mondo gitaye kaluwore ni Tuju norem duoko gowino. Ma gima nomiyo EADB odonjo ne Tuju e doho mamalo e piny Ingeresa e wi hola no kama doho nong'ado bura moyiengore korka bengi mar EADB ka Tuju kod magawa mar Dari nowito burano. Kanyo doho nong'ado mondo Tuju kaachiel kod anyuonde manondiko kaka guarantors ochul bengi mar EADB omenda maromo bilion 1.9 pesa mapachoka. Ng'eto makamano norwaki kod doho mapachoka kendo ndika yange doho mamalo higa mar 2020 gima nochiwo thuolo ne bengi mar EADB mondo dhi nyime gi dwaro mar chikno mar mako mwandu mag Tuju mag nosingo e wi gowino. Dwe mar 10 higa mar 2024 bath lobno manoting'o Dari Coffee Garden nousi ma EADB oloso shillings million 450 ne jauso ma ok oyangore ka bura e wi hola no ne pod dhi nyime. Tarik 9 dwe mar 3 higani doho mar Supreme kod mamalo notamore winjo ywak mar Tuju mar chungo kik pe mwandune gima nochiwo thuolo ne EADB mondo dhi nyime kendo kawo mwandugo ojasgo bath gowi manodong'. Chieng' wuok tich jumani ywaruok mapek notuche kind obila manor dhi kawo mwandu mag Tuju kod Tuju manochunje mwandune koseyo doho kuom oro ne jonjore ataro mar chik. Mwandu ma EADB kawo ting'o od Tuju modake manitiere apaya ma Mwitu Road Karen, en Tim Sidai Wellness Sanctuary ma en lo eka 20 mantiere Tree Lane Karen kod Dari Business Park kama nitiere magawa mar Tamarind Karen kod mano mar Dari Coffee Garden and Restaurant. Jomonyuandi e burani oting'o Dari Limited ma en kambi mane tayo magawa no kendo manokwayo hola mar gero lobno.
Rafael Tuju owuon manodonje kaka wuon kambi no mano ka hola kendo achiel kuom guarantors. Jomamoko gin nyithi Tuju ma gin Mano Tuju, Alma Tuju kaachiel kod Waima Tuju mane gin co-directors kod joma nochung'ne chulo hola no, kamogik en kambi mar SAM Company Limited ma bende nochung'ne chulo hola no. Kuom hawi maber, ler mamirimiri kata kamano nodugo rieny ne Tuju tarik 12 dweni, kama dono yiene Tuju mondo or kwayo mar loko ng'eto manotim tarik 9 e bath mwandu ma koripeye. Tuju osebedo ka thuthni matemo loko burani chakre ne chake, koseyo bengi mar EADB mowacho ni osebedo kod paro marach chakre chon. Tuju ywak ni ne gin kod winjruok ni bengi mar EADB nonego miyo omenda tieng' diriyo. Mokwongo mar nyiewo lowo kod mar ariyo mar gedo e lobno, kolero ni bengi no notamore chiwo ne silings $294 mar gedo, gino manomiyo Rem yudo pesa mar chako chulo hola no. Tuju bende seyo bengi no kuom ne Rem yiene bengi machielo mondo nyiew hola no irgi, kendo riemo moko kuom jokan mwandu manowuok e piny Dubai kendo ne dwa nyiewo lobno. E higa mar 2024, Tuju nochiwo neno manyien e doho e wi jatij bengi no machon mane wachore ne ochako kwedo neno mare, kolero ni bengi mar EADB notiyo gi neno mabandia e bura manoyal e piny Ingeresa. Kamano bende, Tuju okwedo nengo hola no masani nitiere kind silings bilion 2.2 kod bilion 4.5, kowacho ni nyinyo ma omenda no oseywayo kod omenda mag doho ong'aw malo. Gigo duto mapok onyago olemo e bura no. Tarik 13 dweni, Tuju nondiko ne ogai mar doho Martha Koome koseyo moko kuom jong'ad bura kolieko nitiere jang'ad bura moro mano kwayo asoya mar silings milion 10 mondo konye e lo bura no. Magi timore ka okinyi ma kawuono kar saa 9, obila momanore mapek nomonjo dala Tuju, gino manotugo ywaruok mapek e kindi kod Tuju, mosingo ni oyie chiwo ngimane kama kane ores mwandune. Bura mar apil mar Tuju biro winji juma manyien tarik 17 dweni. Kopogore koda mago en ji ariyo ne owito ngimagi ka obila buora bende ne oyudo hinyruok kendo mwandu mathoth okethi e tesend obila ma Makalda manitiere sub county ma Nyatike e kinde rakruok e kind obila kod jopiny mane obago ng'anyo ka ywago rochruok mag arita kwe e gwenge mag Makalda. Ywak ma jopiny obiro bang' achiel kuom johala ne ochiel kod lisasi ma owito ngimane otieno mar tarik 12 mar dweni. Jojuma nigi mathoth. Karabeni tendo itekwe wacho ni gionge kod lipot mag ng'at moramora mane ochiel kod magina ma owito ngimane e kinde rakruok mane obedo kinde obila ka achiel kod jopiny mane omonjo tesend obila ma Makalda e sub county ma Nyatike ka giywago rochruok mag arita kwe. Moko kuom familia gwego mag Makalda kod jopiny osewuok oko ka wach rawere ariyo ne owito ngimagi e kinde rakruok no. Ni koro nyore ko suti nyamera ka eri ko e business ne sariyo pokoromo osesute ka achiel gi chuore. Poko tieko dwe kata dweche ariyo ochako sut ng'ama chielo. Ka jopiny oneno lit ma jopiny owuok mondo giyud ratichgi, ochako negi ji matiende ni wan e Kenya mane. Kwa national, chakre be wasekwande. DC, DIO, OCS, OCPD, omi transfer, odhi. Sharona wuoni yango ni owadgi manyinge en Kevin Omuto ne lisasi omako e agoge e kinde moriko ni owuok e tich ka odhi dala kendo ne owito ngimane kanyo. Ywaruok ni kinde obila ka achiel kod jopiny mane okelo tho, hinyruok ka achiel kod kethruok mag mwandu, okwede kod jopiny ka achiel kod woman rep ma kaunti ma Migori Fatuma Mohamed bende koro oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth. Security momiwa namba 1 gikia tije manokelo gi ka. Namba 1 security mobiro ka giweyo rito jopiny, girito businesses mag ji mopogore opogore. Lynching site mano namba 1 kama security moningo ritwa rito. Namba 2 miere jo pesa. Kanyo miyude security moningo bed ni ritowa. Koro nyo giwuok gi kwe ma gidhi nyaka dho gate kanyo. Lakini e kindgi moko kanyo, moko nyochako bayo kite nikech kora pari kanyo nyisgi ni girito jatelo maduong' biro mondo wuok kodgi, ne girito mar seche mang'eny. Koro gin ne gineno ni jogi ok dwar konyowa. Koro gikawo chako bayo kite, gichako wang'o gik moko, gichako goro gi polise. Bang' mano koko nobedo mang'eny kabisa marach ma giwang'o gik moko ma vijana ariyo nonegi. Jodak ma Nyatike kod jotelo ma opogore opogore wacho ni gisebedo ka giywago rochruok mag arita kwe, to ndari kwe ok osebedo ka winjo ywakgi ka koro giramo ni obila ma osebudho kanyo
nyaka koro loki. Jopiny ywak ka giwacho ni polise ma Nyatike ka osebudho. Ging'iyo gi jopiny. Kata kokuo mar bunde mar jooko no, nitie gik maricho ma gineno ni polise gitimo nikech ng'iyo osebedo mang'eny. Ne gikwayo ni mondo jogi obed transferred. Action noko kaw ma jogi noko bedo transferred. Ok ni ok gidwaro police area, gidwaro police but giwacho ni kelnwa uru moko mapok ong'iyo gi jogi. Mano kel Nyatike ka gingirito sites mag mining. Ogirit jopiny. Mar ang'wen mogik ne wakwayo telo mamalo mar gavana Ochilo. Giteko ma en godo. Olwilnwa jogo miwa kata moko bio konywa nikech gisebudho ka. Giwacho ni nitie jomahundu ma omanre kod bunde machal ka gima tiyo kod obila e monjo johala e kar dak Mama Kalda. Kamishona ma Nyanza Flora Moro mane olimo tesindo obila ni Mama Kalda ne owacho ni obila onge kod lipot mar ng'at mane onegi kod lisasi ka gimong'eyo en obila mar mauchie ne do hinyruok e kinde rakruokno kendo mwandu mathoth moting'o nyamburko mar obila ne okethore. Moro ne osejo piny kuom tiyo kod teko mathoth e kinde mane gidhi manyo ratichgi e tesindo obila Mama Kalda. Adek mokalo nitie nyako matin miluongo ni Jedida mane ogo gi bunde, chuore be nogo gi bunde, ma sani gin joma ong'ol. Jedida ok nyal wuotho kendo e ngimane. Sani en ng'ama ong'ol makoro gikete wheelchair nyaka chieng'. Nyocha kijana moro bende matiyo M-Pesa mane area achiel bende ogo gi bunde ma eto to koro tho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyajo Juma, mano bende lipot matero wa yweyo mokwongo chenro en maro imwanya kwa Ramogi kikidhi mabor pod waduogo. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV.